odhi e yiero manyien. Nitiere gimoro ka endi ma jotelo te ng'iyo ne jogi maluwogi. Dongruok mar piny luo. Kendo waseneno wach mar ni siasa dhi achiel gi dongruok mabiro e gwenge mopogore opogore. Nyocha waneno Homa Bay ka koro ker nowuok ne dhi to jotelo kobiro. Iwacho ni ng'ato onego chung' mathuon. To bende ere kama ikete ratiro ni koro maendi en thuon makelo jiemo, to nitiere machielo be makelo dongruok. Nikech ng'ato kaka inyalo penjo MDG David Ochieng wacho ni gimomiyo owuok kanyo en ni koro serikal osekawo korka en Kenya Kwanza. Teno dwaro ni dongruok obi ne joge. To kidhi korka Homa Bay joma nokobiro kama ker ne nitiere maseyo mawacho ni nonego gibed kanyo mondo ginyis ker ni gima wadwaro kae kaka jo Homa Bay en 1, 2, 3. No gibiro. We achak gimar jo Homa Bay no. Gima nyaka wang'e maduong' en niya, ker ne dhi Homa Bay ka ng'ama dhi lemo. Ok onyiso ni ati ng'ato koseyier ker to kaneno ng'ama ilwalo piere kumoro amora modhiye. Piero adu. En owuok odhi kanisa. Ok en ni bang' kanisa kata kanisa no ji ne dhi bet piny ni discuss development mar Homa Bay kata mar Kaluo Nyanza. Macha no dhi mana lemo. Kaluo kacha nitie nyaka joma bende gin jo-Islam ma gin jotelo. Koro ang'e chuno ja-Islam no dhi e kanisa mok din mare. Macha sama ker dhi lemo, mano en a private affair mare kaka ker. En kinde gi Nyasache. To ok onego bed ni wachuno jotendwa ni kama ker odhiye to nyaka odhi mana Bumbe, nyaka chieng' idhi mana lemo kanyo. Samoro in bende nigi chenro mari mane ipango chieng'no. To ka dine bed ni ker oluongo bura mar jo Homa Bay kata jo Nyanza kata jo Luo mar discuss national government programs kata projects ma gidwa timo thurwa, to ng'ato dagi biro, then nyalo wacho ni nitiere shida. To be kirango mos, katiba oloso migawo minyalo wacho wechegi. Nikech ker e chairman mar gimiluongo ni summit. Summit en platform ma kelo jo national government gi jo serikal mag county to gi discuss weche mag common interest. Koro kapo ni wanga odagi dhi e summit meeting, to wanya wacho ni wanga kanyo to koro ikoso. Nikech summit en gima chike moloso. To kae ndi monego bed ni wache weche mag dongruok mag serikal maduong' gi serikal matin. Nitie gimiluongo ni intergovernmental the budget council, IBEC, ma itelo ne gi jalup ker. Mano bende kuma gi discuss weche mag pesa. Kind serikal maduong' gi serikal mar county. Koro onego bed ni kapo ni jalup ker oluongo bura mar IBEC to orengo dagi dhiye, to kanya nyalo kwanyo lweny gi orengo ni to kendo orengo yawa. Maendi en gima chike moloso. En bura monego bed nubet ga godo kaka serikal mamalo gi serikal mapiny mondo wach weche ma konyo oganda. To inok idhi nango mane nyalo kwanyo kode lweny. To kakoro ni idwa keto governor marwa ni en tije luo mana ker ka dilemo. Koro chieng' moro akero dhi holiday Rusinga Island, Rusinga Lodge. Konego luwe. Koro libo bugri ni koro waluwe ni udluwe ni koro kero biro holiday nyaka luo. Koro governor so tijegi gin tije ma tij bet gi ker ni koro ka ker go abal kata mako reche inam kanyo. To koro wan wantie wani ng'emano mako maduong' so mako ma wabed jok ma ong'eyo ni sami weche development gi weche mag ng'ato bia bila gibiluongo ni private visit. To county ka endi be koro